naye hapa. Tiyudo kalithi lweta onge. Angepata mkono wake na Ene made jogi omake mowange. ni yeye angeshikwa. Adiri jatich no wacho nani kata riembo miriemba ni bedwa tinya Naye sai. mfanyikazi pia alimwambia kunifukuza umenifukuza ni matakwa ya Mungu. Yesu paki. Gimarach motimore ne ng'ato. Kibamba ambapo kimetendekea. Tok ng'ata. Si mtu yoyote tu. Kumana ng'amo yie kum Nyasaye. Ila tu anayemwamini Mungu. Mana ng'amo yie go chonge piny. Ambaye amekubali kupiga magoti. Mana ng'amo yie kawo misigo mare. Ambaye amekubali kuchukua mzigo wake. Mukete msalaba mar Yesu. Akaweka kwa msalaba wa Yesu. Gimotimore neno. Hiyo ambayo imetendekea hiyo. Mano dwach Nyasaye. Matakwa ya Mungu. Hemo miyo Yesu wacho niya. Sasa Yesu anasema ya kwamba Aneno kama msalaba uchopo. naona msalaba umefika. To kata kamano dwach motimore. Kabere mudadhie msalaba tadhiyo. Hata kama ni kuna msalaba. Kabere mudachangi to changi. Mungu ndio Yesu. Gimotimore ni ng'amo yie. Kinachotendekea aliamua. Uwetena gimotimore dala uka ma ok ber to ka uyie kuom Nyasaye. Zetu kilichotendeka hapa si kizuri ila mkiamini. Mano dwach Nyasaye. Wa wuoyo kod chuny ng'ato moko yie kuom Nyasaye. Acha niongee na moyo ambao hujaamini Mungu. Ndiko wachonwa niya. Agano nasema ya kuwa 20 nyaka 25 ilori. 20 hadi 25 kisha ufunge. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Kane Maritha owinjo ni Yesu biro, nowuok mondo oromne. Maria nodong' e ot. Maritha nowacho ni Yesu niya, Ruoth, kada bed ni nyocha in ka, to owadwa ok dotho. To kata mana sani, ageo ni Nyasaye biro timo ni gimoro amora mikwaye. Yesu nodwoke ni, owadu biro chier. Maritha nowacho ne ni, ang'eyo ni nochier chieng' giko piny. Yesu nowacho ne niya, an e chier kendo an e ngima. Haleluya. Amen. Nyirigi gin nyiri ariyo. Wasichana hao ni wawili. Jokogunda ka aneno ji chiegni ji 5. Na tena hapa kwa wanakogunda naona watu karibu 5. Kaka gin nyiri ariyo cha gipogore. Jinsi walikuwa wasichana wawili ni watu tofauti. Achiel koneno ka Yesu biro. Mmoja alipoona Yesu akija, Oringo dhi moromone. alikimbia akaenda Achiel oringo kochomo jikoni. ila mwingine akakimbia akielekea jikoni. Yesu paki. Amen. Achiel oringo romone Yesu. Mwingine ameenda kumkambata Yesu. Achiel oringo doke jikoni. Ila mwingine ameenda jikoni. Haleluya. Amen. Owuoyo kod Yesu. Amenena na Yesu. Owacho ni dini ibed ka wadwa ok dotho. Kamwambia ungalikuwa mwenzetu angalikufa. Yesu paki. Amen. Kaka wan ka. Jinsi tuko hapa, Jomoko biro barore dong' kod Yesu. wengine watapasuka wabaki na Yesu, Jomoko doke weche na mamoko. wengine warudi kwa mambo tofauti. Ema koro wabiro winjo ni lopo gunda yawuote laro mogore. Hivyo sasa tutasikia shamba la kugunda vijana wake wanagombania. Opaki Yesu ruoth. Ma ok odok kor Yesu. Hiyo haijarudi kwa Yesu. Eka wabiro winjo Na sasa tena tutasikia ni mago timore. kwa hayo yametendeka. Nyaka lewni mag mama nyadenyo manotho kore ka wang' wagogini gimondi yawuoyi gore. Na tena mavazi ya binti ya Nyagundo tena wadada wanagombania. Rinda makwar ni ane makao. Hili linda nyekundu ni mimi nalichukua. Diel manyodong' ni ane makao. Mbuzi iliyosalia ni mimi nachukua. Sufuria manodong' mar nyuolo ber. Sufuria iliyobaki kubwa Ma jomoko luongo ni mina biera. ambao wengine wanaita mama biera. Mano anie Ni makao. mimi naichukua. Tadwa wacho Ila nataka kusema ni ng'ama oweyo duto te. kwa ambao ameacha yote. To kaw yie mar Yesu Kristo. Akachukua imani ya Yesu Kristo. Obiro wuoyo kod Yesu. Atanena na Yesu. To Yesu biro siemo ne gima onego Na Yesu tim. utamwelekeza la Luongo ne kutenda. Yesu jana. Ok ing'eyo mondo yawuoyi sama jodongo osetho kama kore ka be giloko kitgi nyaka ne chuogi. Jui mabinti wa vijana wakati mnyanya ameaga hivi Kanye mibiro winjo wanabadilisha. dhok moro maradak kati onge gacha. Hulka zao zinabadilika, utasikia hata anakuambia naisha Kanyo hata bende kama ema uko. koro iwinje ni what a man can do a woman can do Sasa hapo better. utaambiwa kwa kile ambacho mwanamume anaweza tenda mwanamke anaweza fanya Gima bora dichuo zaidi. nyalo timo dhako nyalo timo moloyo. Kwa anachoweza fanya mwanaume mwanamke anaweza fanya An bora pok zaidi. aneno dhako moidho tado goyo to kore be en go nono nogo. Sijaiona mwanamke amepiga Ng'ama oseneno ting' mabati habari. kwa kifua wazi. Oturo sur gi kore lilo. Kwa anapanda juu na kifua wazi. Yesu paki. Ng'ama oyiero Yesu. Ni yule ambaye amechagua Yesu. Moweyo mamoko go. Akaacha yale mengine. En ye jal mabiro dhi Ni kare. yeye tu atakayeenda sawa. To nikech kar Yesu ka. Ila kwa sababu hapo kwa Yesu, Ka ema iyude puonj makare. hapo ndipo napata mafunzo. Ka ema iyude horuok makare. Hapo ndipo kuna nyenyekevu na Ka ufaa. ema iyude weche makwe chuny. Hapa ndipo kuna maneno yanayopoesha moyo. Ka ema iyude gik
makelo dongruok. Kuna vitu ambavyo vinaleta maendeleo. Emomiyo jal moyie kuome. Kosa mtu ambaye amemwaminia Onge koda Sara. hana hasara. Onge koda Sara. Hana hasara. Jal moyie kuome. Aliyemwaminia. Muma wacho niya. Agani nasema ya kuwa Nori Yesu ja Nazareth. Yesu Nazareti alitumwa Ni dhako mora mora. kwa mwanamke yeyote, Dichuo mora mora. mwanaume yeyote Moyie kuom Yesu. ambaye amemwaminia huyo Okono Yesu. lal ngang. Hatapotea kamwe. Nobedi gi gima mosiko manyaka chien. Uzima wa milele. Gima maonge tho. Uzima usio na Gima kifo. maonge chandruok. Uzima usio na dhiki. Gima manitiere gweth. Uzima ulio Gima na manitiere baraka. dongruok. Uzima ulio na maendeleo. Gima manitiere gik mabeyo. Uzima ulio na vitu vizuri. Gima minene nyithindo. Gima minene mwandu mag piny. Gima minene dongruok. Gima maonge tuoche. Ambayo na magonjwa. Gima maonge nyiero. Isiyo na kicheko. Gima maonge ywak. Isiyo na kilio. Duomo dogne Yesu ja Nazareth. Chimbadi modifwane Yesu. Emomiyo kodudhiambo masani. Sana jioni ya leo. Aluongo Yesu simba e dalani. Yesu mabiro dong' kod jodala. Atakaye baki na watu Yesu wao. mabiro rito nyithindo Ambaye maka. atatuza watoto wao. Yesu mabiro rito nyikwayo Ambaye maka. atatuza wajukuu wao. Yesu mabiro rito wagogini Yesu maka. ambaye atatuza wasichana Yesu wao. mabiro rito nyaka gweng'ni. Ambaye atatuza hadi Yesu kijijini. mabiro kelo nyaka koth. Yesu ambaye ataleta Mondo dhano oyudie chiemo manyalo ili ne. watu wapate chakula. Yesu mabiro gwedho gweng'ni Ambaye kawuono. atabariki kijiji Maka hili. wang' wawuok ka odhiambo. Hatukutoka hapa To jioni. wawinjo ni wach moro notimore. Sikia neno lilifanyika. Manyiso ni wach injili nodonjo ka. Inamaanisha injili iliingia. Waneno ka gweng' obedo kod kwe. Tukaona kijiji imekuwa Waneno na ka maji. koth ochwe ratiro. Tunaona mvua imenyesha Waneno zaidi. ka rech koro yudore e nam. Tunaona samaki zinapatikana. Apako Yesu ja Nazareth. Amen. Nitie Yesu moro. Yesu aliye Yesu Nitiere aliye Yesu hapo. moro. Unaye Yesu Iluonge fulani. ni kuon mar ngima. Anaitwa wakati wa En uzima. kuon ma jal mochamo kech ok noka. Ndiyo mkate ambao mtu akila hata Agoni nyingi Yesu noero kamano. Wachung'ane malo ng'ato kod ng'ato. Walamie Nyasaye waduto. Kama intie ae malo. Akwani ka intie mabor tisudani machiegni wadwa lemo. Jal man gi chien minena biuru machiegni. Jodongo man chien biuru ane machiegni wadwa lamo Nyasaye. Kendo kapok walemo to awinje wer moro malit maywa teko mar Nyasaye. Machalo gigogo Nyasaye machalo gigogo mobare piena Nyasaye machalo gigogo mobare